Machiegni nya koromogi en saa 7 mar odiechieng' wantiere kod mathoth mwaikoni magi weche ma wamiyo pek. Jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi ma Uganda Yoweri Museveni oyawo yanga gedo mar SGR telo mar ariyo e boma ma Kisumu. Mochung'ne wuodhe ndeke pacho ka timo nonro e wi gima dine kel kier mar ndege manoting'o jowuoth 39 e paw ndeke ma Wilson Otieno Manyoro. Na commemorate International Day of Forest with the theme Forest and Economies, na ningehimiza wakulima wote wenye especially wamekaribia riparian areas wapande water friendly species so as to improve the quality and also the quantity of water. Piny Kenya oriwore kod piny mamoko e hingo odiechieng' rito bunge ka ipidho yiende alwora manda kaini. Kwaromogi nyinga Ochieng' Emmanuel bedo kode chakruok nyaka giko. Duol mochung'ne pewe mag ndeke pacho ka KAA ochako timo nonro e wi gino mane omiyo ndege moro mating'o jowuoth ne okere paw ndeke ma Wilson Airport e bura Nairobi midhiambo manyoro. E ote margi duolno yango ni ndegeno mane owuok e boma ma Kisumu kod jowuoth 39 ne obayo seche mane opiyo e paw ndeke ma Wilson, kata kamano onge jawuoth moro amora mane ohinyore e kinde masirano. Timo mane okewore mbui nyiso jowuoth mane nigi luoro kalore ndegeno mane opiyo oko mar ndara mar ndege ma owinjo bed ni opiye. Ndegeno ma itayo chenro mage kod kambi mar Airport Leasing Services nowuok e paw ndeke ma Kisumu International Airport. Kwaromogi mano masira manyo timore odiechieng' manyoro manotino ma piny orugodo kawuono. Kata kamano ng'ama nohinyore ka odhi nyime jatend piny Kenya William Ruto nyawadgi ma piny Uganda Yoweri Museveni ni kibose boma Kisumu nyasi mar chako yanga gedo mar gach reru manyasani kowuok Kisumu nyaka Malaba. Ruto wacho ni gedo mar gach reru mar SGR ditego ohala kaachiel gi riwruok e kind pinje mag Afrika ma Ugwe. Ruto bende yango ni SGR ma Kisumu biro konyo e tieko dhungruok mag nyamburko e apaya maduong' mowuok Nairobi nyaka Busia. Tulielezwa ya kwamba na wengine wachache wakasema ile reli imekuwa reli to nowhere. We are now telling them it was never a railway to nowhere. It was always our plan that this railway was going to be a railway to prosperity. It was going to be a railway to the transformation of the Republic of Kenya. And the naysayers, the people who don't believe in the transformation of Kenya, we want to persuade them that it may take a little while. It may have delayed a bit in Narok, but today we are making sure that this transport corridor, this logistics corridor, is going to transform not just the East African community, but it is going to position Kenya, Mombasa, and the East African region as a region for economic transformation. Kwaromogi jatend piny Uganda Yoweri Museveni bende nitiere mano kanyo jatend piny kayango gigo ma ogeno ni biro timore toka oseger kata tiek gedo mar gach okolo manyasani SGR nyaka boma ma Kisumu nyaka tong' mar Kenya kod Uganda. Kweth mobalo kod piny owacho dhi nyime kod sundo duol mochung'ne yiero IEBC kono ng'ado oko rak mar kambi mochung'ne masinde mag tayo yiero gi lony manyasani mong'ere kaka Smartmatic kaka yo mar bedo kod yie e wi yiero maduong' mabiro ka olose kaunti ma Makueni ogayo ma wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Jatend duond bura mar DPK Eugene Wamalwa onyenore ni IEBC ok bago yiero mar ratiro kod kambi mar Smartmatic magiwacho ni oseyudo sewe pinje mamoko. Gilero ni Smartmatic ne oyudo kod chilo mag chiwo soya e piny Philippines, kabende giwacho ni masinde mag yiero mag kambino ne obedo kod ng'ikruok e kinde yiero maduong' e piny Uganda higa mokadho. IEBC must completely sever all ties with Smartmatic, a globally discredited company. Any continued engagement signals a compromised election. Chief Justice Martha Koome must expedite all pending general election cases before the High Court, especially those touching on unlawful procurement of electoral materials. The outcome would directly shape 2027 preparedness. Hata sasa America, there is new evidence how Smartmatic is being manipulated. So we are repeating today
vile IBC hawajatusikiza mambo ya Smartmatics, Marjana Menda, Smartmatics bado iko. They want to retain a discredited technology ya Venezuela waibe kura. Sisi hatutakubali. We cannot go into next year's election with a discredited technology. Ile iko hii ambayo imeletwa na watu wa Smartmatic. We cannot, and therefore the judiciary, which is our last line of defense, must move with speed and ensure. And we are not asking to be favored. We are just saying, please ensure that those disputes are prioritized so that decisions are made one way or the other. Yakwaro magwado ke weche manyo timore paundeke manyoro mana Wilson Duol mochungne pewe mag ndeke pachoka KAA ochako timo nonro wi gino mane omiyo ndege moro matingo jowuoth ne okere paundeke ma Wilson bore ma Nairobi odhiambo manyoro. Eote margi giyango ndege no wuok e boma ma Kisumu kod jowuoth 39 no bayo e seche ma bende no piyo e paundeke ma Wilson. Kata kamano onge jawuoth moro amora mane onyore kinde ma sirano. Tipo mane okeyore mbui no nyiso jowuoth mane nigi luoro kalore ndege no mane opiyo au komandara ma ndege winjo bed ni pie. Ndege no ma itayo kod chenro mage kod kambi mar Airport Leasing Services no wuok e paundeke ma Kisumu nyoro. Not a good landing because immediately we touched the ground. We felt that something was not right. The plane hit the runway very dangerously, and I think it went on for some 200 meters, and the passengers were crying because clearly we were going to have a very serious accident. The pilot managed to pull the plane off the runway to the field, and I think that's what saved us all. And we managed to get out of the plane through the emergency doors. Luckily, the plane did not catch fire. It is important that the government looks at the issues touching on the safety or general safety of this airport, because this is a disaster in waiting. Kelena Olenkoe, jakomari ruok ma jodongo ma Masai oriwore gi jo Kenya kod kanisa e Kwedayany mosebedo e kind jatend piny Kenya William Ruto kod kweth ma keto piny owacho tesre kolose boma Narok. Olenkoe koni Dirayany nyiso ni onge pachoka kinde ma ochiwo paro ne jatend piny Ruto mondo mi ode nyuok kinde ma duoko weche ma ochwanya ka jatend piny Kenya. Nkoe kinde no kwedo weche maricho ne oganda mopogore e gweng ma jo Masai kawacho ni gin weche mag achaya ne jodak ma lopegi owinjo miluor ma onge dhi ataro gi ratichgi. Siku hizi tunatukanana kama watoto, hata sio kama watu wazima. Kisikia vile yule rais anatajwa majina yale ambaye anapewa, na hiyo ningependa kuwashauri ili tuwe na namna ya kuweza kupeana maneno na itafika, lakini sio ya kutukanana. Nchi kwanza anasimamiwa na rais aliyechaguliwa, na Ruto ameshaguliwa, bado yuko katika ile urais, na angewachwa kufanya kazi yake. Lakini naweza kuambiwa hii ni vibaya ama hii ni vibaya, lakini kwa lugha inayofaa. Yeye kutukanana zaidi na yeye ajibu watu kwa njia inayofaa yeye kujibu, bila kukasirishwa na kutoa matamshi mabaya hata na yeye pia. Yeye ni mzee, yeye ni rais, au akitoa majibu mazuri ambaye atakuwa amejibu yule mtu ambaye amemtukana ama ametaja kwa majina mabaya. Jodake kaunti ma Nandi no chokore katiegruok ma KMTC ma Mosoriot mar yudo thieth mar lak ma onge chudo e kinde mane otim chenro no mar hingo odiochieng' rito lak kod ler mar dhok kata World Oral Health Day.
Chokruogno ne ochan gi kar tiegruok ma KMTC bade ma Mosorio to riwruok kod od thieth ma Moi Teaching and Referral Hospital kod migawo mar thieth e kaunti ma Nandi. Mano weyo jodak mathoth mane odhi manyo thieth mar lak mopogore opogore. Ka gilose kinde nyasino, jolony kotelni kod jakanyo mar KMPDC Dr. Musa Kiptanui ochiwo siem ne jokenya ma dhi manyo thieth mar lak ir jogo maonge lony mar thieth mar lak. Kiptanui olero ni jopiny dwaro yudo thieth ir jochiw thieth mar lak ma opodhi gi piny owacho. Tunataka Wakenya watilie manani sana usafi wa midomo yao, kwa sababu tumepoteza maisha kwa sababu ya very preventable simple conditions za mdomo. As a county government of Nandi, we are doing a lot towards creating awareness on oral health. We have various outreaches that the county has organized and is continuing to organize as part of its public health program. With the oral health officers, we are happy here to offer our services to our community. Our services ranges from health education, oral health education, which is a basic core in prevention of common oral health diseases. Ka wadhi nyime hendi jodak e kaunti ma Nandi ne ochokore ka tiegruok ma Mosorio. Paro ni mano en achiel kuom gigo ma wasesomo otenore kod weche mag yien ma bende wakelo ni kanyo mana tok dakika manok. En fungruok ne moko kuom jotuo mane oriko kwame kar thieth ma Coast General Mombasa nikech nok mar omenda mag thieth bang' ten kaunti ma Mombasa singo machulnegi bil kendo yienegi dhi pacho kaka mich mar Idul Fitr. E chenrono mane otelne kod gavana Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir, jotuo mane igeto ne gin mago mane oschango kata kamano ne ok onyal dhi pacho kapok gitieko chulo bil mane bandhogi e kar thiethno. Moko kuom jogo mane olosogo nyiso mor margi ka gikoni okang' ma kamano dhi miyo gi thuolo mar bedo kanyakla kendo bago nyasi gi anyuola e sikukuni mar Idul Fitr. Motelo ma ten kaunti ma Mombasa ne bende okawo okang' maket kod mane kinde nyasi mar Christmas ma bende jotuo mane okwame kar thiethno nikech wach bil mar kar thieth ne omi thuolo ma dhi pacho. Juu nilianguka kwa nyumba nikavunjika mguu hapa katikati. So I came here and I was admitted. Now I am okay. Nimekuwa treated na nimeshalipiwa the bill. Yenyewe singeweza kulipa ya bill, yenyewe ilikuwa more than 50,000. Na sasa ndio nimefaidika, government iliweza kunilipia the rest of the amount. Nilianguka nikiwa kazini. Nikategwa na jiwe, nikaanguka, nikapasuka hii mfupa wa hapa. Sasa nilikuwa nimelipiwa sana marafiki, lakini saa ikaja ikanilipia, nikawa nadaiwa laki 4 na 44. Sasa saa wakalipa 36, nikaambiwa nitafuta laki 1 na 8. Sasa mimi sikuwa na uwezo wa pesa kama hiyo. Sasa nilikuwa nangojea yote, lakini nimeshukuru sana sababu ya leo Idi Mungu ameonekana hapa na amesema atatutolea tutoke twende nyumbani. Niona watafurahia sana, kwanza watashangaa kwanza imekuwaje mpaka umefika, ambao kiwango cha paka wataniuliza mambo mengi sana, ilikuwaje, ulipata wapi pesa, ama ni nani alikusaidia? Tukuzuia, lakini hiyo pesa ndio tulikuwa hatuna. Tukabidi tubaki hapa hapa. Ekinde ma piny ngima ingo chieng' bungu kawuono, jodito mag Aluore kaunti wa Murang'a obiro kanyakla ma pidho yiende chenro motime yawo Mandakaini. Jodito go kwayo oganda ma pacho kae ndi mondo rit aluora chutho to kuonde ma pi wuokie mondo mi orit ler mar aluora. Chenro ma pidho yiende ma kamago ne otime yawo Mandakaini ka jodito mopogore opogore mowuok e piny owacho kod bad migepe mag aluora bende noyuoro magitimore ka piny Kenya oriwore kod piny mangima e hingo odiochieng' mar bunge. Zinaponya magonjwa 40. Nice. Kama bunge ya Murang'a tuko na jukumu kubwa ya kuangalia fedha ama kugawa pesa ya kununua miche ya kupanda katika the 7 constituencies, na sio tu miti, tunagawa mpaka pesa ya kununua matunda
kwa kila ward kuna ile sehemu ya matunda yenye tunapeleka na tunahakikisha pia wote wamepanda. Kuna hizi policies zenye tunaziangalianga kama hizi za misitu, kuangalia our wetlands ama wetlands zetu, kujua kama hakuna policy ndio inafanyanga kitu inakuwa lazima watu wafuatilie. So mimi naweza sema kamiti ya bunge iko na kazi mzuri sana inafanya, na tunafuatilia kila kitu iko salama. Siku ya leo tuna commemorate International Day of Forest with the theme Forest and Economies, na ningehimiza wakulima wote wenye especially wamekaribia riparian areas wapande water friendly species so to improve the quality and also the quantity of water. Kutoka kwenye damu hili la Ndakaini tumepatiwa maji lita milioni 10 kila siku, that is 10,000 cubic meters per day, na maji hayo ambayo tunayasambaza katika eneo hili la Gatanga. Kwa hivyo hiyo ni shukrani ambayo tuko nayo kwa serikali kwa sababu ya kutupa maji hayo, na inawapa even motisha community ambayo iko hapa ili kuendelea kuzingatia environment ambayo iko hapa, na tumeona kuna huo msukumo kutoka kwa jamii ambayo imezunguka ama surround this dam kuendelea kuangalia mambo ya environment. Akwara mogitok report motenore kod weche mag rito alwora gi pith mar yien wakao yweyo wa mokwongo kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth e chenro mar migago. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze. Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose the story you want to tell. Book now with View Travel. 111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu owarga chie. 111 Ngeso kangeso, saa 1:45 otieno. Enyadhi mawigni. Etijwa ni mondi nyis ng'ato mi nyise ni anyalo timo kama. Wimbo winji chakri pi mari. Macho ni mara suko ye malich. Maka yao ni inena dhode kama. Warango nyadhi eduso geche. Kineno steering kacha le center console moro mikete lweti chata ema lich kombe to koro kanyalo wuoyo. To ok geche kende, ndege bende ni kae. Tudri kod Simfros Okinda chieng' ngeso saa 3:30 e chenro ni mar Nyadhiwa. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe.
Wewe cheza tu kiwewe jo. Dial *811*346# to get Sheng Prayer. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chendo pod en mar migago nok mar chiro kod kuonde kano mwandu makethore piyo mano cold rooms osemiyo jopur ma Nyandarua yudo lal mathoth ka mwandu gi kethore e puodho ma onyiedhore lele kinde nyisruok ma mwandu mane Hema Agricultural Business Grand Expo mano bagi Njambini account ma Nyandarua kama jopur ma 5,000 ka achiel kod jolony sekta mapur na oyuoro kaluwore kod japur Naftari Migwi nok ma chiro odira ma keyo mabuo osemiyo jopur yudo lal mathoth ka kwayo tend counties mondo konye gero chiro manyasani manigi cold rooms kaminyalo kane mwandu makethore mapiyo koth mapek mosebedo ka chwe kor gwenge mapacho kosemiyo yuto ma jopur dok piny ka chudhe bende ketho chiro. Pia sasa kuna mazao mengi, kuna mvua ingine inapotelea kwa shamba. Kwa hiyo changamoto yetu ni kupata soko. Hatuna soko ya kuuzia wakati mazao yetu inakuwa mingi. Ile kitu kingine tunakuwa nayo ni marketing. Hiyo inatusumbua sana. Juu tunalima vizuri, tunalima viazi vizuri, tunalisha ng'ombe vizuri, lakini marketing ndio inakuwa shida sana. Challenges zenye wakulima wanapitia katika area ya kwetu ni ya kwamba wakulima wanalima na wanapata challenges mingi and especially wageni ambao wamepatikana, na ndipo sababu tumewaletea our partners ndio waweze kuwa pump na information. Kuna diseases ambazo zimeimbuka mpya katika Nyandarua ambazo hazikuwa pale mbeleni. Serikali imeendelea kukua alert kwa mambo ambayo yanafanyika katika maduka ya kilimo wanayo, na tunawaomba ya kwamba waendelee kuangalia ndiposa mkulima wetu asipate hasara katika kilimo ambacho anakifanya. Komigni mathoth jodak ma Chemelil gweng ma Hole County ma Kisumu osedak achiedh nadi miwuoro mokel kod nok mar pi ma endo chuno jodak go ahinya to joma mine mondo omi otwe safar mabor ka gimanyo pi ma ginyalo tiyogo. Kata kamano, riwruok miluongo ni Financing Locally Led Climate Action Floka oduoko geno ne jogwengo ma Holo bang' kunyo pi maler ma kisima migoyo gi teko mar chieng'. Caroline Atieno miyo ler. Thuolo maromo higni 49 kuom higni gi duto, nok mar pi noketo ngimagi kama rach miwuoro. Kwadonjo ka to pi ne onge mwatigo, koro nwaomo pi koni nitie aora moro koni mane waome pi. Kwaseome to koro wachwake kwa mudhi maber, to joma ne mudhi amudha to nok wi maber nikech makipindu ne mako jomoko nikech en pi ma malo mok ng'ino oting'o ang'o mobirogo. Pi en gino mochuno ahinya ngima dhano, ma yande chuno mine to kod joma nyiri mathoth wuotho kuom seche mathoth ka gimanyo pi, kama bende ne girome gi masira mopogore opogore. Ne kiwuok en wuoth mar seche 3 kata 4 kichopo kuma pi nitie, tikelo pi mbugru achiel kendo nyaka kiny, ok inyal dok ndalo 2. Chon kata ka ng'ato nobiro kwayi pi ok ninyal miye pi momodho, nikech ni omo pi mabor ti ome pi matin ma in iwuon idwa ni ti kodo nyaka kiny. Wan ne waome to watiyo atiya kode, wamodho kode, wamodhe, watedo kodo. Ne gin kod tuoche mag ich mang'eny ahinya, wasebedo gi chandruok mang'eny kabisa. Koro samoro bilang'o ne chandowa kono, wan joma mine. Tinyalo yudo ka ndalo moter gi nyange, koro gichung' kocha ti ng'ama dhako nyaka iluor. Koro nomiya na luor, koro kaka aom pi otama. Koro samoro kaseluor koni tadhi kendo aora moro ni koni to kukoro ne bor kodwa. Kata kamano, jodagi noyudo fuongruok mathoth kuom dweche 4 sani gisebedo ka gitiyo gi pi maler ma yando kunye gweng'no gi chenro masiro oganda miluongo ni Financing Locally Led Climate Action kata FLOCA. An kod kwe nikech anyalo oro kata nyakwara moro matin to omona gi mbugru takonyorago, to kucho kaka nyathi matin nyalo omona pi. Aneno lokruok nikech koro an gi pi machiegni sana mano dalana kama pi nitiere no.
Ma yande obiro tok sirikan kaunti ma Kisumu keto winjruok makare gi chenro no mar Floka kotudore gi jogweng' ma Holo ma yando chiwo ywak gi ne sirkal. Kano kel pika actually okonyo kabisa. Kata wanga jo machon sani ginyalo access pi easily. Wasepuonjo ji in this community ber mar pigni. Wangiso ni magirigi. So gibet ka ngini magirigi oginya interfere godo. Teno wasepuonjo mo ngini magirigi ngato nyaka rita ngowa gire moe moero. Kuro mondo mi ngato gima interfere kod pigni bedo matek kabisa. Jogi ne orilaiga on River Nyando. To mondo ni yud pi mar River Nyando giwuotho kilometers mabor to ne gi inyore. Mon ne inyore ahinya. Gikadho niang' to ka gisekadho niang' to koro gin exposed to a lot of danger. Koro mago gik masani koro ok timre kanoselos Holo Water Project. Holo Kai bende jodag yorwako chenro mar pi makamae magimiyo luor ahinya tok winjruok makare gi yudo pi ni gi nengo moyweyo. An sani aonge tiendlo manyalo wuothogo ang'ol to ayudo pi yo mokwe nikech anyalo oro ng'ato to dhi kelo na pi. Mbugura adek siling 10 kende makata ka aonge kod pesa to ng'ato nyalo miya. Wan kod konyruok maduong' wakonyre kod pi waluoko jambwa bende nwang'o pi mamodho kendo pigni en pi maber pi mochiedhi maonge tuoche mang'eny. Sani tuoche dok chien to sani waluokre sasa man bende narwako kendo ne morna ka pi nikelo ka nikech pi osechandowa kuom higni mang'eny. Jogweng' ma Holo koro dakie alwora maler motimo ralum. Picha mako Mary Okong'o e orundu ne mopidhe alot kendo keto e tim olonegi pi maler pile ka pile. Mae en pi moloko ngima jodag gi masani yudo pi maler e yo mayot. Nowadays, they keep gibiro kao pi kama chiegni, or get the school in time. Kuro even each money mako mayu moko nyereka sani tinde reduce. Some more can say they collect pi mo duogi mo dikata school was a very big problem. Then it was also insecure down there, being that that's the border. Kuro samoni ninti cases magi security down there mo collect pi mo binya karkai. Carolina Tieno, Ramogi TV, Holo, Kisumu County. Koromogi mane makelo giko mar mi weche manyien chenro mar migago. Parni koromo saboro kaun wantiere kod wendo mondo nagogo mbaka mongere ni Eric Ouma thotho ngeni Marcelo ne otugo ne team mar Gor Mahia kata kamano dhi e pinje maoko sani oduoge pacho kaka luwore kod hinyruok manido matin ogo mbaka e weche mag adhula kuma no chako goye adhula kaka ngima ne osebedo nyage sani ma otuge e pinje maoko to kod chenro monyalo bedo godo ne weche mag adhula e pacho kae ndio kik bai koromo saboro wachako twak machal kamano kod Eric Ouma bende thothu ong'eyo kaka Marcelo. Mano mokele giko nyinga Ochieng' Emmanuel.